Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Pasmana kama ndi nyako mga joange no kinyi ndi man makare mbedo ka thuli ndi man makende marwa kini machiegni ahinya kidi ndi man machal mar piny mondo go kudi mbaka kaendi ka otende koda ka weche go indi mago mag ting kata parenting weche go indi mago mag ka ting mago mag jonyuol kendo neno ni girito godo nyithindegi e yono man makare. An kaendi koda ka Madam Millicent Okelo mar Starlight Educational Center kaachiel koda ka bende janyuol mano Dominic Wafula wabiro kodo gi mbaka kaendi kambaka ni inyalo luwo wako kalo kum live mago magtudruok mopogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram at Color TV. Inyalo miyo wapachi okinyi ni ndi man masani ni to inine nade kote koda ka gigo bende osebedo ka koro kwako jonyuol to kwako jopuonj mamiyo nyithindo ok nyal dhi makare. Diponi jonyuol ema koda ka ting mayom diponi jopuonj koso nyithindo giwegi ema yom no ndi odonyogi. Yena mara ka thuol makemra rwaka mwalimu kaachiel koda ka Mr. Dominic obedo sechopo kaendi achiel kaachiel. Madam aka thuol makemra rwaka machiegni ahinya kawe kinde ni mondi mos janeno machiegni. Ero kamano joneno, an iluonga ni Millicent Okelo, proprietor mar Starlight Educational Center. Wantie ka nyikwa Ramogi Ajwang' wabeduru nyaka giko ka watwak ewi nyithindwa mawarito. Ero kamano ahinya ka thuolo makende. Dominic, karibu sana kusalimia wasikilizaji na wenye wanatuona asubuhi. Asante sana. Kwa majina naitwa Dominic Wafula, mimi ni mzazi wa Starlight na tunafurahia sana kuwa hapa mahali hapa siku ya leo, na kwa wasikilizaji na watazamaji wetu mjisikie huru. Asanteni sana. Asanteni sana machiegni huru. Madam, weche mag parenting ido ka olacha ahinya kendo bende jonyuol nyalo bedo ni nigi ting maduong' ahinya kaachiel koda ka jopuonj. Magi duto te itimo mondo mi ober ngima nyithindo. King'iyo gi thuolo masani indi iyudo ka samoro tim nyithindo timo makodho oganda nono kendo bende ji bedo kod buok kaluwore kod tim ma nyithindo gitimo. Wachak gi malo, ng'ano monego bed ni blame e chandruok masani koro waneno kuom nyithindewa? Henry, ka wachako twak, ng'amonego bedo blamed nikech nyathi to both parties onego bed ni ng'iyo. En janyuol, en nyathi owegi en bende kochopo e stage moro machielo. Aito en japuonj bende. Koro kadwa chako kod japuonj en janyuol maduong' moloyo kata janyuol mo onyuolo nyathi. Nikech japuonj oda bet gi nyathini from gokinyi nyaka godhiambo seche mang' nyathi high school. Janyuol eno wenwa mana nyathi. Koro e seche ma nyathi nitie school, wan ema warito nyathino endo. Partly, majorly, wan ema warite maduong' moloyo. Koro kang'iyo, ka wachako kata kuom sombe, nikech wachako kuom somo. E sombo nyathi wan ema wa provide education mar nyathini, wa instill discipline, wadhi kwere gik moko onego tim, wadhi ng'iyo malach kanye ma ka waneno ka rem mar nyathi nitie kamoro. Ma samoro nyathini nobere ot to poko janyuol ne ofwenyo ni nitie rem moro ma in go e skul. Kanyo bro chuno mar mondo mi watim ang'o? Waluongo janyuol mar nyathino mondo wanyise ni nyathini obet kama. Nitie moko ma janyuol dhi buok ni kara nyathina ni obet ga kama. Maybe odhi buok nikech odich 24/7. Okia kaka nyathi timo kata behaviors gi ok ong'eyo. Koro seche ma ngadhi identify the problem ma luongo janyuol manyise ni nyathini obet ga kama. Mano samoro adhi blame janyuol kuom rem mar mondo mi ong'e ni nyathine obet ga kama kata nyathine okoso kama. Nikech an japuonj samoro adhi kete machiegni malich maloyo ka penje kata ka en gi shida to biro to nyisa kaluwore gi kaka antie kode good communication or good rapport between me and the child. Koro seche ma sebedo kode thuolo cha obro nyisa gima time. Aito moko be nitie maling. Maling ni endi bendi dhi ng'eyo kaka oling ahinya excess. Nitie moro maling miluongo ni introvert donge. Maling ma introvert no bende nitie samoro midhi ng'e kiwango monego bed no linge mopogore gi ling ma en tiyo go ma Nyasaye nonyuole. To nitie moko ma be samoro ne en nyathi moro ma wuoyo alafu abruptly leno ka nyathi ochako timango ochako ling. Mano be bro miya achako chich ni to nyathi manyocha tuga ni nyathi manyocha timo kama why ang'o matime. Aito bo miya luonge to bo bedo open up to nyisa gik motimango gik mokale. Koro mano endo enena gimoro momako wate.
an nyathi kod janyuol. Nyathi bende nitie gimonego bedo notimo kaka en nyathi mar mondo an bende chip in kata janyuole bondo timang o chip in. Nitie nyithindo moko ma bende timbe gi njore, en odwano dhi kaka en mohero, to nyathi ma ong'eyo ni onego bed notimo kama odhi konya to odhi konyo janyuolne. Kamano koro rem mar janyuol kata ng'ikruok mar janyuol kata ng'ikruok kamora mora en an gi nyathi kod janyuol. Okay. Mzazi karibu sana. Ukiangalia vile watoto wana behave siku hizi huwa ni mbaya sana, lakini watu wanajiuliza ni mzazi ndiye ameacha mtoto wake afanye vitu ambavyo haifai ama ni mwalimu mwenye anakaa na mtoto shuleni for kwa muda mrefu? Asante sana. La kwanza, shule haiwezi itwa shule bila mzazi. Ni mzazi kwanza, alafu baadaye tutakuwa na mwanafunzi na mwalimu. Utapata mzazi akikuja shuleni atakutana na mwalimu kama mtoto yuko nyumbani. Sasa jukumu kubwa kwa shule liko kwa mzazi. Kwa sababu kabla mtoto akuje shuleni, mzazi lazima ujue mtoto wangu ana mahitaji ya kutosha. Mtoto wangu kama ni kusoma, umemtafutia vitabu, kuna uniform na hizo vitu zote zinahitajika shuleni. Na nikiangalia upande wa tabia, utapata kwamba wazazi sisi wenyewe tumezembea. Ni jukumu letu kama mzazi kurekebisha tabia ya mtoto kwa nyumba. Utapata watoto wengine wako na tabia yenye haieleweki, sio kwamba huyo mtoto anatamani ama anapendelewa kwa hivyo. Ni kwa sababu wazazi wamemtelekeza. Utapata kuna wazazi wengine unapomwadhibu mtoto, akisikia tu umeadhibu mtoto wake anakasirika. Akisikia tu mtoto wake amekosa na ukamrekebisha hivi anakasirika. Sasa kosa kubwa kwa mtoto anakuwa affected na mzazi. Sasa mzazi ndio mtu wa kulaumiwa kwanza kama mtoto tabia yake ni mbaya. Na kama pia tabia ni mzuri, pia mzazi unapata mzazi anakuambia mtoto ako na tabia mzuri kwa sababu yangu. Na ile tabia yenye mtoto ako nayo mbaya, mzazi hataki kushughulika nayo, anajitenga na hiyo tabia. Na mara nyingi unapata mzazi anakuwa na ugumu na mwanafunzi, na ni kwa sababu ya mzazi. Mzazi hawezi kubali kwamba mtoto wangu amekosa. Anapokuja shuleni ukimuita, akikuja shuleni, yeye kazi yake ni kutetea mtoto. Na mtoto amekosa. Sasa ionekane kwamba mwalimu ndiye afanye kazi yake vizuri, mwalimu ndiye awe na hawa kulaumiwa. Sasa kwa saa hizi tunaomba kwamba wazazi wakuwe karibu na watoto. Majukumu ya kutafuta ni mingi, na wakati mwingine mzazi haangalie haki ya mtoto. Anapoacha mtoto jioni, asubuhi anarudi jioni, mtoto amekaa vile, pengine mtoto amepewa homework. Kuna watoto wengine, mimi mtoto wangu ni mdogo, bado ako chekechea, ndiye anaenda grade ya kwanza. Lakini huyu mtoto anapopewa kazi shuleni, lazima mzazi awe hapo, ndipo huyo mtoto afanye kazi. Unapata kwamba hiyo homework haifanywi vizuri kwa sababu mzazi amemtelekeza. Sasa makosa kubwa ni uzito mkubwa unakaa kwa mzazi. Mzazi akifanya majukumu yake vizuri, walimu watafanya majukumu yao vizuri na mtoto atakuwa mzuri. Okay. Asante. Madam Kinyi kanye ndiki mapende no wanano kanye ndika nyithinde school moko Timothy Maricho kendo bende skunde moko na osechakata na wa. And wangyo third term kama endi thothne skunde jaro wa. Koro koduoge school ka endi diponi en jopuonj ema miyo nyithindo ting' mapek ahinya e school, that is homework and assignment ma bende miyogi bedo mapek, koso ene ok bende migi lwasi no endi mano makare ma miyogi nyalo resort to timo gik maket kod magi. Henry kanyalo duoki kanyo mondo nyathi timbe mineno ka watim mwawinjo kata ka waneno ka timrege. Aparo ni mokwongo en nyathi mosebedo kasomo kanyo nikech mostly gin form 4 king'iyo. Koro gima nitimo ne nyathini chon, nikech iwacho ni mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ang'o momiyo nyathi noko wang'o skul ka en ja form 1? Ang'o momiyo noko wang'o skul ka en ja form 2? Ok owang'o ka en ja form 3, owang'o skul ka en ja form 4.
nitie kaka alidekezwa ama kuna tabia ingine mano okete mong'iyogo. Koro sani jopuonje neno ni penji chiegni, koro gidwa temo withdraw kata weyo gima ne gitimo ne nyithindogi. Kaka skul moro awinjo ni giwang'o skul nikech otamgi e neno mpira. Koso ne ok en kamano. Mpira ni chale miyoga nyithindogi pile none. Pile imiyogi samoro nigi ne. Alafu koro chopo kiwango makoro ineno ni koro penji chiegni, koro igolo ang'o? Igolo mpira. Emomiyo achako wacho niya, en makosa na, en makosa nyathi, en makosa janyuol. Mondo giniendi mondo timre. Kapo ni mpira niendi ni miyoga nyathi mondo ne, tin bi neno ni penji chiegni. Pile no king'e ni penji chiegni mondo nitie tabia moko nego be ni timo ne nyithindi skul. Okay, onego kata timnegi once, but not ni keto ni every week ma nyathi bed ni uzoefu ni giniendi onego bed ni timonoga pile. Chal mana kaka otbe, kizoea nyathi kata mane pesa, kata mane gimoro, ti weyo gino endo, kata we mulo pesa, kata we tere outing, kata we timo gima chal kamano, nyathi samoro bro threaten ni adhi dera, ama nyathi bro ng'isi niya, ni abro weyo nikech koro kitimo ang'o ang' nitere kanye. Koro ni ulegevu wetu ndio kwa sababu nyithindo gitimo gigiendi. Kane en football ang'o momiyo koro isani tamogi because of penj. Ne ginyalo we gini from first term kata immediately ka gini e form 3 mondo ging'e ni form 1 gi form 2 kende mwane ni gini. Kwa chope form 3 gini onge nyaka form 4 koro wa prepare ourselves ne timo penj. Koro jopuonj be onego ne samoro wanyalo laumu nyithindo ahinya. Onego bed ni nyithindo gi be samoro imiyo time mar wuoyo, ok ni iketo gi aketa ni nyithindo ti ogine ne owang'o skul. Naneno kamora kia ni en Rift Valley, jo gweng' nuwuok nigi girungu ma nyithindo go notimo ang'o machato nok giwang'. Ineno an kakwayo korka kora onego be ni keto nyithindo gi piny to penjgi as a school ni ang'o momiyo ma timore. Nikech samoro jopuonje bi koro owuok mager seriously e tabia ma gin giwegi mane gitimo ang'o mane giketo. Ging'ane ni nyithindo gi form 1 ne chal nade, form 2 ne gichal nade, form 3 ne gichal nade, sani gintie form 4. Koro ka gintie form 4 ang'o momiyo onego bed ni ang'o momiyo koro gitimo gima chal kamano. Koro it is just a request ni kapo ni nyithindo gi nyalo ket piny mar mondo mi owuo kodgi, mar mondo mi otimnegi guidance and counseling without gimoro umre kacha. Koro ji te neno ni nyithindo gi marach samoro. Magi kanyendi nyakoro mga jowa mondo gama ni yo kandi mapo madundo piyo waduogo kanyendi tok thuolo machuok. Kidhi mabor ahinya. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man.
Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakul Mogachwang. Wadhi nyime ka nyindi okiny man masani endi wang'iyo ting' jonyuol e ngima nyithindo kaachiel kod ka ting' jopuonj e ngima nyithindo. Wang'iyo ka nyindi kama Madam Lose en ni to dipo ka nyithindo bedo wuok kendo wang'o sikunde. Tam endi mano mar 3 biro kaluwore kod ka tich matek ma bende imiyogi kod ka jopuonj e skul kuma gintiere. Yiena mar aduga ne ka nyindi Madam ka nitie gima pok samoro gima pok itieko to nyalo mi thuolo mondo itieki, but ka nitie ka itieke to demo na dhia ne ir Mr. Dominic. Okay. Dominic, king'iyo ka nyindi timbe gwendi te, wanyalo wacho ni jonyuol ok yud thuolo, wazazi hawapati nafasi ya kutosha kuongea na wanafunzi ama watoto wao, ndio maana wanarisort kufanya hizi vitu. Kama Koro, it is true kwamba wazazi hawapati muda wa kuongea na watoto wao, na pia kwa upande mwingine watoto pia wanaiga hizi tabia. Wanapofika kwenye kidato cha kwanza, pili, tatu, 4, watakuwa wamezoeana na wengine, na unapata kwamba kuna watoto wenye wako tu na hiyo tabia ya kuharibu, kwa sababu pengine maisha yenye wamekaa nyumbani wanaona pia kwa wazazi, akiharibu hivi ama akiharibu kitu ya jirani anaona ni sawa tu, bora si chake. Sasa unapata kwamba ya kwanza ni mzazi. Mzazi hana muda wa kuongea na mtoto, na anapokosa muda wa kuongea na mtoto, kuna mtu atapata muda wa kuongea na mtoto kule nje. Sorry, what may change over. Still ni biro la.